LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. You know, Sani? One get two useless things in music. Number one, and talent. My talent ni ang talent. It's the most useless thing in music industry nowadays. It's all about the games. My talent. Look at our most complete musicians. Minyalo negi thought. To kinyi duoge do tho. Nyisa ni binyalo pimo gi jok mo complete gi. Jok mo complete go ingo gi 150. Wan gi jadi. Mar complete. Number one, boss ya gingo. Boss ya kike complete makatilo ne manot kasani to kinki duogo te do keren gi thum full. Yudo ka en gi thum me. Moselo so thum mo record. Musically is not doing good. What if he be the same? Musically is not doing good. The only person who is trying and is doing 1, 2, 3 Majinana and Javan Makajuda. Another one in Madaji Pyramid. These 4 complete musicians manyalo go gimora more studio. Manyiso ni onyalo compose to record. Yani thumo mako kende mutieki from the start. Yes. That's why I'm saying that talent is useless. Kasto genga gi jomoko mabira dek mawuondo gi gadi ebani talent edhi mabor. Kose nyise kamata wae kanyo. Koro in midwa konya ni noneni ka ng'at mobiro tieke. In ingeni loka tangane emiyo example gi jok moko mabe ni mbele are. Mende mbele ne. Koro momiyo jok monge kaka play the game in this music industry will always go far. Joma paro no ng'eyo sana will always be where they are. And that's why you can put Onyi Papa J right now. A stage timia jo piano moko mapok nono nyaka meno genyuole. To here. Onyi Papa J bro go thum nyaka pinyiru. Do the same to the Thomas moko nono ni malo no. Oko biwer kata mana wende ariyo. Omari nyaka bede ng'eyo. That's why I'm saying nikech Onyi Papa J is very talented. Lakini koro seche moko care how to differentiate between nyenge mar juok gi mare mar tich. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora ni mar LTN, Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku, kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN, Luo Trending Nation. Yes, Nyakwaramogi, machiegni mokwonga keni poda I wish you happy new year koso sani tukuru usezoea. Otherwise mapodi luongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile angama keloni chenro mabende useng'eyo wang'e pile ka pile denda numari na shumari chieno jemone mbele chieni mineno mbele mingo
Yaming'ondo boka kata nyalo wacho no mari dhako ngudi nigi chake kore kubne ariyo to pod chwako seterungi. Kawuono kaendi wan gi Austine Sismart. Wadwa timo gimiluongo ni podcast. Podcast ni endi tiende ni go mbaka. Ya gimwa timo ga ende iluongo ni wago mbaka gi Austine Sismart. Sani aneno ka dende ber manade Austine Sismart. Yeah. Kungimos jopiny kore ka koni ni generally wawachang. Okay, Habari zenu nyinyi? okay, I think you already do the introduction, so already they know who I am. No. They don't know me. Nyaka ibe wacho kori samoro anawacho gimong'eyo. Okay. I'm Austine Sismart. Babalaki. Ma chuor Linet. Yeah, what more do you want me to say? Generally when we were about entertainment. Obviously, that's the only thing we can talk about. What else, brother? Mano tingena chai, mano chal gi mikono joge ne onge gima ang'eyo past entertainment industry. In fact, Luo entertainment. Yeah. But if I did, is it wrong? Because it's the reality. Otherwise, how is the industry going? Awuoyo gima ng'eyo keka de past. Madhi ng'eyo adhi bedo relevant. Please, please. Okay, industry. We are really doing good. There are just some 1, 2, 3 things. Yeah. We are really fighting so hard. No more change. After that, everything will be fine. Yeah. What are these things? Ingeni kiwacho ni few things that we are fighting. Maybe you are trying to fight them to ng'ato to temo enezagi unless ni kuro ng'eyo ne magi mokdwa. Watemo golo jothum kuom nyinge mar juok. Nyinge mar juok okonye gi chiege gi nyithinde. To mar thum otigo industry. For example, an Austine di Wordoya. Koro Austine di Wordoya okonya gi chiega gi nyithinda kuchocho. Lakini Austine Sismart heckle in public. Yeah. Most musicians don't know how to differentiate that. They take everything normal. Giparo ni nying juok cha emitiyo go nyaka industry. That's why bro kaja thum nyati mata gimo mawiyo miye without even thinking. Yeah. Nying mar thum no duong moingo nyaka nyingi mar juok nikech an mopidho nyingi mar juok. So you need to learn how to differentiate the two. Ingeni kiwacho ni differentiate somebody my task ne nango nikech most libro yudo ni aneno ka wasani magwa kata kipenjo ni manga ibro winjo ni ane lisha toto okobi wacho ni aniluonga ni okuku something iyudo gima chalo kamano no endo nyiso ni nyenge gito gitiyo go tie public pok aneno ngamo biro kata mana maybe mara miso maybe mana koru ni pesa kati oro ne kore kinyalo ng'eyo so differentiating ni to kata samoro kare nyalo chanda. Omari yot kolo ng'ato dala mikel Nairobi. Lakini golo dala wiye is not normal. Lando ni nyinge in public and so is nothing. Characters mage weyanya yudongo nyalo tieko positive kutiko ndigo. Okay, so weyanya ni golo dala kumote makame. Awe baba. Yanya kore mogi koro pod wane conversation. Yeah, we still. Ja kamera mano be mako kengado. Okay, so inano nying nyalo bedo lakini characters magi ok dhi kode and that's why imido ka chon jothumbe to gi jok matalente norega nyiso mondo mi at least o hide nekech lepen funi matisi nyapo kiwacho gimore normal way to ng'ato kawi na different perspective so nidwaro ni gibedi mondo mi ki ng'ato ng'e pache tingene sani gina dhara pach gi wacha oya e kori ng'eni kare ng'ato mano oforo ni be kar wiyo top mana kama manyiso ni kopo ni ng'ato dhi oling to inyal miye luor ge leng neno kare guok yo top seriously but ko wacho to koro moye le brother gini wacho mole bena miya award anyalo paro story moro those days makane poda I read books tinde to nawe read books na yudo ni nasomo book to onge gima kelo I'm sorry jomo somo ke kwai ni to guog ni wuo mofo nang'o so na yudo ni nitie jaduong' moro mane jaode no ng'e kung fu seriously to ento no nyap kendo kore ne let koro ji ne walo kama to chiege no goji ma ji wacho ni ka ching'ani magoji kama ka jaduong' ne ok dwaga manego to the real truth ni jaduong' cha nyap proper
That's what normally happens. It's the same thing that happens here. You know, Sani? One get two useless things in music. Number one, and talent. Ma talent miwacho ni an talent. It's the most useless thing in music industry nowadays. It's all about the games. Ma talent miwacho ni talent. Look at our most complete musicians. Minyalo negi thought. To kinyi duoge do tho. Nyisa ni binyalo pimo gi jok mo complete gi. Jok mo complete go ingo gi 150. Wan gi jadi. Mar complete. Number one, boss ya gingo. Boss ya kingi complete makatilo ni manot kasani to kinki duogo to keren gi thum full. Yudo ka en gi thume. Moselo so thume mose record. Musically is not doing good. What if he be the same? Musically is not doing good. The only person who is trying and is doing 1, 2, 3 Majinana and Javan Makajud. Another one in Madaji Pyramid. These 4 complete musicians manyalo gimora more studio. Manyiso ni onyalo compose to record. Yani thumo mako kende mutieki from the start. Yes. That's why I'm saying that talent is useless. Kasto gen ga gi jomoko mabira dek mawuondo gi kan bani talent dhi mabor. Kose nyise kamanta wae kanyo. Koro in midwa konya ni noneni ka ng'at mobiro tieke. In ingeni lo kata ng'ane imiyo example gi jok moko mabe ni mbele are. Mende mbele ne. Koro momiyo jok monge kaka play the game in this music industry will always go far. Joma paro no ng'eyo sana will always be where they are. And that's why you can put Onyi Papa J right now. A stage timia jo piano moko mapok nono nyaka meno genyuole. To here. Onyi Papa J bro go thum nyaka pinyiru. Do the same to the Thomas moko neno ni malo no. Ok biwer kata mana wende ariyo. Omari nyaka bede ng'eyo. That's why I'm saying nikech Onyi Papa J is very talented. Lakini koro seche moko kia how to differentiate between nyenge mar juok gi mare mar tich. Ineno jathum en ng'at monego bed soft ma dhano tehero. Obedo ng'at ma likeable. Dhogi okwera wera pere to gi nonsense in front of everyone. Ondik nyaka muma. Ni onge gima ketho gima ber ka wuoyo mang'eny. So that's why sometimes we feel like kijatu mabe respect yourself. But king'yo sani ang'ene lep ma jamone gaji kaka bionde kata momowach ni en fuoni matin but onyalo ketho kuma duong'. But there is this thing masani ng'ato ka ng'ato wacho ni kopo ni oki come out mibedo strong then ji nyalo nyori. Koro yudo ka jathumbe dwano gol koke moro matin mondo at least jok moko madwane otho chaye otho lawa kata yanye nyalo yudo kaka gini koni atomi sifa to kikumul ento kumule to mano olawi 2 hours. Koro luri gi gima okonyi. Ineno Emma. Emma omiyo shima because Emma is very, very brilliant. To Emma ong'eyo what to do and what to say and where to go. Omiyo ena Emma jalamo ok ibi atake bo kibi kinye. Nikech walo bokia. Kidwa neno another side of him ibiro romo godo. Koro ji omiye shima korka kore. And the same time konye e dongruok kian kaka musician. Ineno ba. Nitie gik moko moepo ma people are running away from but they are very true. Ada nyisi gimoko kama very funny. Mabe ang'eni ji mang'eny dhi buok ka wacho gima chalo kama. Onge gima konyo music industry, not only Luo but music industry ka HIV. Yeah. Nothing more konyo music industry ka HIV. Ere kaka HIV okonyo. Joma chon nego thum to ninde bache. Ne gidake ba. Gigo thum to gininde ba. Gitimo yani kata mana family mane ng'ato nego motegno ena na family ma hapa na kule family moko en strong. But nowadays HIV nitie kaso ne gimer proper. Sani HIV nitie kimer proper masaya to kalo. Leo. So imetho kidikori. So that one means that you are sober all the time. Minyalo invest. Nikech in sober will ler. The father ba. I don't know the father.
HIV okonyo at least obi pach ji chiew. E paji chiew. Ok inyal mera saka. Ine yath nyake mon nyake mer matin mawe ineno go samuonyo yath. Ineno go samuonyo yath. Seche moko kimer no be. Iparo invest mari. So kigori nom. Ng'apo oyude be dikore ni dipo ka yudo gini. Anya yudo gini. So yudo ka jothum masani invest mo jothum machon. Yeah. Not only in Luoland, but this happens all over the world. Yes. But ingene a moment miwacho ni ji noningo bed ne ling. Ang'eni ing'e maber ni ati technology be omedore. Ma wan nyaka gi jago ma iluongo ni TikTok ni. Ma bende jomoko wacho ni oselowa seriously. Koro nitie jomoko man gi idea mopogore. Iyudo ka jathum ni e TikTok wuoyo gi ji kata mano mari any other person because kowuoyo e music kowuoyo e luo entertainment ok owuo ne jathum kende. Wan gi MCs, wan gi instrumentalists, like all these people. Orach mondo kik adonja wuoge fans ga dhoni a jathum maduong' ndiyo. To nitie gik moko masewinjo ka luora. Koro an live saa 3 otieno tich ariyo nikech ok adhi tich. Penjo ma awinjo ku penjo ga mang'eny kaendi koro an duoka. An prince enda adwa na wuoye Tatu Bora awinjo ku wacho koro penja uru Tatu Bora. Omari an gi weapon achiel masega go dhano mang'eny sana. Akane ga iluonge ni smiling. The person you are explaining something to don't even give a damn. Give me what boko chune kata. A real fan don't care what's going on in your life. These people care so much about what you brought on the table. Ang'o mikele mesa. Thu mani mikele mondo mwamiel. Ineno yugi mane go koko ni Tatu Bora kete manana. Mago yugi. Yugo ne fans Mago yugi brother. Real fans mielo gine TikTok. Real fans ndala rito enda. Where gi yugi mane go koko mawacho nonsense. What do they know about music? What do they know? Beginge kama wuoke go Ohangla ni kama rie kode. Bwana, we are trying and we are doing everything we can in our possible power to make this music a sound. Ohangla will be the sound ma everyone nyala admire and come into it. Kasani nyaka jolango biro go collab nitie ng'at ni konon. Obiro kawo nyaka beat wa kendo tiyo kendo konyo ge lango kucho. Then another drunkard idiot walk from nowhere ni kene Tatu Bora kene galagala en nga. Who is that idiot? Iyewe wang' ahinya mani wi. Gima wang'o yia en someone ma wuok temo go this jona mwasetemo fight ni mondo mi obed somewhere. Bana sani thum nok miel ga chon. Ne wa fight makata ng'at manongi ne thum manwa en ang'o. To ka Nyasaye osemiyo Ohangla ni mwanyalo goye ma dhano nyalo ere mama fans bi. Gima golo ma fans kuma nonego wa go proper. Koro kata kiloso content. Los content magero Ohangla. Ok manego Ohangla. Hey. But somebody once said ni content is content and publicity is publicity, whether on the negative side or positive side. It doesn't matter. What I'm saying is this. Content is content. But now let's just be realistic here. The person that man dispute these songs mind and ogologe. Look at their lives, brother. Look at their lives. Look at us. One more pingu wene go ne kakwa chalo kakwa dak. To idanga mo pingu wene gitenda to dak maber proper. Ni sweta maduong' marwako. Mato maranyuola. But koro gima temo ng'iyo ka en yandi neno. Wang'iyo gigi in a different perspective. Kuri pato maranyuola wayae. But in givitemo wacho. Yes. Wang'iyo gigi in a different perspective. We need to learn to do things that motivate those people that are doing this music. Yeah. What do you motivate these people? Magi joge woningo wajiugi. Yes, in fact I said this. There is this thing mind anawacho gani keni Malaika Festival, Kenang'oa Festival. At some point I think like onego wuok ki joluo kila mtu post social media inda the time Malaika Festival mondo wabed ng'at maduong' kabisa e Kenya ka mako miwacho ni music Ohangla ni e thum maduong' moingo thum e Kenya ka. We should look for a way to promote. Inya luonge pinje maoko. E pinje maoko. Can't be to stand still. Yes. Prince endo donjo lo. To ni ma ng'atu ma Nyasaye temo konyo mondo mi odhi malo no.
ema guok moro guok do tung musu omera yanya TikTok ma wolololo ngano timore nade obedo nade ka ja thumoro ni guok ne ito sechak yanye o ma obedo nade to gima yanya ni onge mbele kata gatache ike kata ne kiloke to dhibedo nango hiwinjo wewe wuo marach gino lit naga bana ja thum mondo mi ng'ato gol wer mowuok goko machakuse bana ng'ani othagore ng'ani ostrain mondo mi otim gima chalo kama koro seche meni wuok to chaka yanyo these people from no reason chaka yenyo men koro ni koro riek idwa yenyo ma koro idwa yenyo proper why are you doing this content ng'eny mana ka movie act ka in actor inyalo wuoyo seche minyalo wuoyo kamera kama wich mene nyalo act movie ka ugine ne miel thumbe gigo ne kaka jo miel thumbe gigo be nigi followers people follow them because email to something ma promote music marwa especially maluoland ka we need to be on top miel team challenge med uso girwa ne med nyiso kuchario ma best ni no to kifil ni okomori we don't need you luoland dhiyo kata mana chuli kucho pod nitie jo kantie dhi thumbe ng'eny inyalo kata mana follow bongo oyieni regi go ka gi jonya sore ma gi nyojo sore weteni to udhu tulia kuchocho ti wen Ohangla ni mondo mwa promote mondo mi okony nyithiwa mabiro kech sani kaka piny medo dhi total Ohangla musicians ma wan godo wan gi Ohangla mawer 1,720 all these people nigi employees mok this ne abich koro ko kwano ni gin jadi mag employ they didn't from nowhere and idwa sanitize Ohangla ko idwa rie isewero mane that one mise manage to mane mise ndiko ngat mane mise chulo ne fee moro dhi osom thum kata wodhi osom ajawa in makudwa sanitize ko idwa rie moro Ohangla bedo maber who are you Austine manyiso ni generally okidwa no rie Ohangla nikech wawachni for example ne wan kudi interview to wagore then somebody owacho ni omari interviews gi becho but we uru dawe interview ang'o muni kata mana ng'ado camera something of that kind like en mana concerned mondo interviewer obed maber kechi wacho ni gimiero miwewie kata in samono pok wachaki wacho ni mari dhoge otwo ywe dhoge mari wang'yo gara enya wi umari wiyo bamre mar ariera mati ire gik moko achiel ariya dek kuoma kapok wachako interview donge mikona nyaka ni dhecho iduogi like watimo gik moko kaendi iya ok owang' kodi nikech yera idwa ni jogi kar nena at least one kiserie ya donge to inango miyo ka koro jogi wuoyo to koro nyisa ja Ohangla moko keto namba ne Facebook namba gani tie then why don't you just call the person mondo make correct why going on social media chako lendo nikech idwaro followers you are useless brother Bebedo koda gigire bebedo koda gichwa wuok e yo kacha wachria nikech ir useless get goro okay let me say this bro kidwa correct ngato an ga gi namba ni nitie chi moro mane kosa mono bet apani anytime itimo ga gimoro ma fani tagochu nitanyisi bana itimo maber to akocho ne jit an kata sani Elisha will tell you in case Elisha mtoto short mo gimama fani I will call him kaka Talanta will always call kaka Talanta nikech namba gine kacha anyalo gocho ne these people they are receiving their calls and funny thing they are willing to listen kata ko listen in gima duni nyise iwinjo to the social media kacha ande seche ma jogi abicho neno jogi abich de kama pogore and that's why I'm saying this an kachwanyora gi jaoda okanyal gombo iwinjo okanyal gombo ni odhi onyis ngawa odhi onyis jodala gi karano odhi onyis osiepene nikech an nyalo ng'wono odu wadagi lakini osiepe kaka tok bi forgive gin kaka ne gikawe cha kaka gikawe seche misenyiso fans magi ni ana wer marach ine nyalo duogo mi forgive man nyiuni chiemo kama chiem lakini ma fans kitok bi tolerate that nonsense nikech seche mano chiemo kodi seche mano gigoge bundles it is true samoro no kadhi live seche moko no kadhi live kwa chiemo so let's learn to be positive about each and everything wa learn do to mwani
wala ru thum wane momiyo seche moko winjo ga DJ moko ma wigi top sama wacho ni to ngan wete wiyo ko top kore na pole kuom wacho ma ok ber ka lungo dhano wadwa kama lakini wacho ni kore na guok pole kuom tiyo gi data it's not good but abeji dongini ya maber dhi marach ni nitie gimo ma wiyo top sorry wiyo ko top en guok kuro am sorry kuro in sorry mar wiyo top but ok in sorry ni guok jomia wacho kama inyalo bukori ni bwana dwa go rege matin kasta chaka goyo bongo males koro ka donje rumba to watieke gi soul. My friend, go to Nigeria onguti mibro nyoka jogo play kata mana wende jo Kenya. Tanzania gi play gi mana me ledho to kato you'll everywhere you go wende jogi. Nekech we are not promoting our culture, we are not promoting us, we are promoting some other people. Nyisa ja TikTok moso Diamond wero marach to nyocha no wero nyege odongo to koro kuwero odongo wero pono. Nekech they are just bitter people ma dwa mana ni mondo mi make sure ni gino olal mudunyre molwar e lo. We don't do things like that. We support our staff and I'm telling you we are going to achieve a lot. Nitiere principles, for example kaka anana principles, anana gi principle ma korka kora. An gi principle manyaka to follow, mano dalana. Manyaka to follow principles ma korka kora. Ngat machielo bende ge mare. Ka principle mari ok ringa jawa. Osiepa change South Africa duka nyalo kata dhi chiwo mag jo South Africa go kwatami inyalo winja mapiano but don't be negative about what we are doing. And kum jo thum talent is not about education. Sometimes duto riek jo thum dog riek ka jongol beat winjo dogi riek proper lakini adire modong duk onego utulia seche moko bo puonjwe onego puonjwe mondo mimiyo se koni bochop fa nyakwa manye gimoro ni fraternity members to manye uru board of management gine board of management fraternity go mondo mige konywa mondo mi at least we walk from point A to point B to in madogi riek to nyaka ne chak weri wero mana jodala u an okeo gi ngane an war gi ngane an okeo koguta aywago kia nangowa onyamin kia denga wanga wero nonsense to ko nyisi be dogi riek mo gedon mondo mi okonyi kor akwai kama tafadhali learn to accommodate. We are taking this thing into the next level. Okwajal wi chien kanyo ka podi wero nwa jodala u go kwadich go we need a message mi kelo nwa music adi paro jogi interview kai in personal difference ge jathum moro but thou ni winjo kechenge no deng'eyo wantu wakiae but odeng'eyo gi to wachni ukona gino kawuono chunyo ya ayusho ni okin jathum in amara yusho ni okin jathum to mayero gaka mara kiano mena kiana ngwango why you sure ni okin na mowuoyo kodi nikech ng'ato iwacho ni ng'ama wero jodalagi ana wero mena asewero chot asewero dayo awero different to jok miwe jogo tema do jodala u nikech chot no ni kende momingene no chot dayo no en dau ang'o kendo midwaro omena dogi chamo bita kama no yude kitarcha bwana we idhi keto igodi hapa jatho koro ere kaka an sure ni okane mi adresa but Austine wuoyo ma smart kaki winjo ni Austine si smart koro sie moka neno kumodonje but Austine wuoyo ma smart koro si tang no kono kumwe nitiere otemo wacho hapa ni nitie paro moro kamo wapogore go matin kata no kidwoko ni na penji wach TikTok ge jathom live ti wacho mana ni explanation jok mi explain negigo ok gibi kaw points go nikech fans gi do not need any explanation gin gi eri however matimore gi thum miketo ne gi biro mielo and ngato nyalo penjo ne odhe live to kiko gine koso kiko the live yani manu it has been there a public penjo ni ngane dhe ga live na jomoko be wacho ni ningi bed gi fans gi machiegni koro there is confusion what they live at TikTok wo kodu
koso watim nang'o. Jomoko bende wacho ni ok onego bed kata ni jathum romo gi ji go music challenge. Jomoko be ni mane ma uso thum. Koro ibro yudo ni joge ywak koni. Wasani be bedo confused. Gitim ang'o? Jo Kenya mohero Diamond gi. Karang'o ma Diamond osebedo kodgi e TikTok challenge? Greenspan gi Kasarani ok ochak wadak. Wabeda adier. Ineno mondo mi jothum amua ni obi tim kudu challenge e TikTok. It's just to market a certain song man ogolo. It's okay, you can market your stuff. Ka Diamond timoga. Lakini agoni example gi Diamond, ke Diamond ni Tanzania to wan Kenya ka to wahero wende ne proper to pok otimo kodwa TikTok challenge. TikTok challenge. Me to hero wa. Koro marwa ni to wachuno. And most cases Diamond ok timoga kata mana gi TikTokers. Diamond timoga gi dancers gi. To GMA share. One. Emo share. Kose timo gi dancers ge. To wa share. But marwa ni koro nikech koro nitiero Marinas koro werga. Wadani wachuno Marinas mondo mi obi gi thuon ma kuma Marinas ok obiro. To Marinas kar koro chaji. To ma Diamond na share to nok achuna. Kendo nok ochuli. Nok ochula be to na share. But mari to nyaka rom kodi to nyaka chula be. Omiyo an against weche mag jathum nyalo bedo gi mafans gi nyalo wuoyo. Emomiyo ogo thum. Urom kache ng'ad gate. Nikech tiji ng'ano ma Nyasaye nochwere mondo mi otim kanen mar mori. Mori. Ogo thum iwinje DVD e odi, iwinje TV e odi, iwinje YouTube e odi. Ka dipo dhi gocho ka bodano kako entertain o perform mamori. Chul gate dhi odhi miere kacha. Kosetieko miere kacha yande. Dhi ori. Imbi jami jengo. Idhi timi jengo ni. Kata timo na gari dhiriem gachi, kata kina mandega dhiriem deki. Ng'ano chaji yo kowuok kodwa en kata sami yude iwuoye kode onge. Mano penjo pilot. Pilot dag biga mos wakati woting'o gi ndege kutimo market wachule pesa mang'eny kabisa dagi penjga. These people are just some greedy little people moko mathiso. Gina jomoko adek ang'wen. Bana real fun mari. Odich gi thumi brother. Ok odich gi tabia gi characters gi kimitimo. En ki more stage. Odogo ode. To mada chakuno ni madwa nyaka fabi. Odwa ni kende yao. Madwa no ng'i kaka tim bitim koda TikTok. Wadwa dwaro ang'o? Ang'o modwaro? Ana jathum. Hey. Gima timo ni en thum. Yes. Emomora. Ka en motivate, onyalo motivate. Akaw point no konya ngimana. Ken mara mamielo, ariti dhi gusho, abia miel. Ang'o madwari ne kende to koda mondo bwa tim kodi challenge? Ang'o madwa ng'ene odi mondo bitim koda challenge? To in gi dancers mindiko minyatimo godo challenge michulo pile kudhi e show. Dano beda joma machwa to focus on the things that can really benefit each and every one. Wawe bedo gi ngunya. Wan gi ngunya. Ok odwok text na e Facebook. Yes. Ok odwok text mondo idwa nang'o? Nikech namba to chiwo. No, donga mosi ni hello. To namba kigochi. Hello ya. Bebe ka una address this thing kawuono. Osiepa, in mirio na jathum e Facebook mara hi. Kodwoki ng'eni mana eche modwoki. Jothum goge kare Facebook. Almost 80% of them oge kare Facebook. Koro sech mimose kasi makone agenga ni kochuki ani okudwoki Facebook. Mana eche motamori dwoki. To gimo tamori dwoki, you are fake. Nikech kain original tinyalo kawo namba no tigoyo. We bedo fake. Atieko kode. Hi, hello. Hey, hi. Ayudo maru kawuono. You are fake. Nyakaw namba tigoyo. Manejo wacho okan. Anto gona hi abro duoko. Nyakura mogi, wan kamatin, wago mbaka, and magi some questions mabende ji osebedo kawacho kachicha endo. Kaki ng'ama nie industry, nitie gima koro wawacho ni levels. Wacho ni ng'ane duong', ng'ane tin. And ng'ato be wacho kachicha ni gini onge piem. Jathum kosebedo jathum to kata obedo mano mari. En jathum. Eka ng'ato wacho ni wan gi joma dok piny, wan gi ng'ama hit, wan gi ng'ama chako.
in on your side kaka ng'amani industry koro we fans. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07191923274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Koro wacho ni ka penjo wives gi nyiso ni monde gi to chon to ni chako ka wacho ni chuor Lenet. Lenet amekai. Lenet amekacha. Koro Lenet ong'e ni moko nitie ma kamera. Yes, ong'eyo. Bana an jado. Yes, makata sani mamude ga guwuok te. Tadhi achaka sero moro, tanyiso ni tulia. Achaka manyo machielo. Achaka sero moko seyie kore kakiro go didi. Gima duona jadwa kendo gite. Is it a do or an single? Simple as that. Yeah. It's simple as that. Tinde ultimo tema ke chiri kama gimene pando kaonge. I know. It needs a man, not useless people. Manyarito do. Ingeni wacho useless no to yo ming'ego. Let me say this. Most people think that do and about kendo nechiegi, or about kendo nechiegi. We men, we are naturally territorial. We go la. We are territorial. The most important thing in reputation you are leaving behind. Kangane. And then again, let me say this to you. Tinde kata dhiang' ok mak dhako, koru. Tinde kata dhako ma dhiang' omako, man dhako ma wiyo top. Dang nyumi gi dhok ariyo, mon masani tiyo matek mamoko bedo nyaka governors. Gidang ibukni kendo nyarang'ani dwa sando nyarang'ani kenya nyuomi dhok ariyo kata dhok adek. Who are you? This thing is all about agreement. Ubedo piny muwuoyo kaka joka ng'ato mu decide this is what we want with our family. I need a very big family. You need generation married to grow. It's not about me as an individual. It's not about kendo ne chiega. No. Oga kendo ne chiega. Akendo mondo mi family marwa ge jaoda no. Mami kacha no. Obed maduong' kendo motegno. Ka Nyasaye omiyo nyithindo 10. Nyasaye locho ok nyawe grante. Nyasaye locho ok nyawe nyaka achiel moro. Mat list obedi kingo time gimoro kata nyaka yuda beach moro Maria nyodala. To funny thing ni Nyasaye seche mawuok no semia nyithinda. To nyithinda go tek kaka neno gi. Gitegi riek. Koro miyo is not about siani jadoki anango. No, it's all about we men, we are territorial by nature. Koro nyaki bed ni leave territory behind. So ogunde to luoro wacho embele ji ni an gi dhako machielo. But ask yourself, ka wan dhano 55 million Kenyans, to chuo gin 17 million Kenyans, to nyiri te are in a serious relationship, moko wuok kure. Haya, now, koro gunde ok nyal wacho the truth, but real men will speak the truth. Anan gi mon niga. Jiso ni joge ke share, to joma ke share ge ma luor wacho. O luor wacho nikech en ogunia. Koro wuoyo ningo bed ni wacho ni ana jado. Bwana mangima na madala na emagero. To dala na magero ni adwa na bede gi family maromo kama. Mane wuoth madana wuothi. To seche mada wuoth ni jaoda maduong' bwana ne queen. Kendo nyako ng'e. Ko wacho ni no. To matin cha nyaka chiwe shema. Mako ko chiwe shema to nyisa ngimo ko chiwe shema na nyako no. Jaoda maduong' is everything. You don't go and then talk to Lenet anyhow. My friend, no matter who you are, giru moti buko ni mugigi. Iwu kuom Lenet kaka nga, ini nga. Ichako nango. Sumbe chok tek to nyako no serita mo asada kode for sani 17 years. Koda kode.
in nga Ni sumbe chiok tek. to rita mwadak kode nyaka higni 17 Kende chwe. kenda chwe not only chwe nyaka lepa ler. So Ya kamera ngina sweta ni kozo lele. Ge osikine wuo kamane kone. Sweta ni duonga to ler. Ata gilau ba leri. ange wuon gi koro this Okay. Ige wuo. now we men are taking this thing in a different perspective. And about you as an individual, thing in adwarango. Yeah. Nekech you can never be complete also without a family. You must have a family. Na wacho ni interview ni ja 32 years monge ge dhako ge nyithindo en useless. Yanya joka we chalo ngama somo na. Ichopo 32. Poka chopo. Oh, so then I'm not talking to you. Yes, But yetiki doesn't say. Okay, now gima wacho chalo kama brother. Onge nyalo iko odiochieng' moro to yanya oko mar kamera. Abro lime studio ni kacha ng'e. By the way, in a point. You enjoy it, no? Koro, my point man goes on timoro mekano mi dhitiyo koro kwa suok. Tiek gini kiwacho ni resolution mari ma 2025 chalo nade. Ok idwa tiyo gi ng'ato koso you are open, somebody can apply, being that ne in kamiso mugolo thumbe 50. Tiwacho ni en wich rach. Na wacho ni ane Ohangla, brother. I'm not leaving. You never know kata kinya nyala advertise, anyala announce another person matiyo godo. Tango mi amiso ko ketie Facebook ni this person is no long. Facebook amiso ketega jo thum. Be amiso ng'at ma very brilliant. Amiso bono keto ng'at Facebook nyaka nene. Amiso ng'at matiyo gi bana amiso. Ina no kiwede kata mana gi thum. Amiso nyapuonjo dagi family ni maler moge kata koko. Kidwaro jathum man gi hekima manyalo bedo kodi piny mapuonji mirieri kama mibere ng'at momoriere. En amiso. To be thoth na Facebook ka giketega ji. Iketo ng'at mowuodho. Modhi tufa. Eminyalo kinyalo wuona ni bana. Tekin koro ywe. Nikech kata iriembe to puda no dhi kaka deposit kuom client moro mokia ni nosegole. Oh, en mache chungo go ka clients. Machi chungo go clients ok en gimoro. Ma debed ni nyalo oro deposit. Yes. Nikech koseorna to tich ba onge to an gi nyithindo. He expect na kao pesa cha nyiew ni go lep Christmas. Hai. Sane jo bono ngeni in kabisa do nyalo oro negi. Ana wacho point blank kida nyiso kata ng'at mogocho nyiso ni hello. Wa mi namba mi situti kode direct. Aonge kono. Nekech mamino katiyo matek kama graphic designer ma videographer timo gikan gi pesa na moroma. Yes. Oroma chamo gi nyithinda. Koro mamanyo en mana investment. Koro you apply. Ng'ama dwaro. Why not? But nyaka ibed ng'at ma at least nigi gire moro minyalo ne. Ok ibiya kanyo. Gire moro minya cham. Okay, wacha. Oneno nyaka ibed ng'at mo at least nigi duol. Ok ibed ng'at moro kanyo nikech nikwedo kaso uko karibu yani unaweza jituma. Okibina kanyo kineno kaka Elisha to riembo gari mang'ich koro fine ne beni kinyi se romo gi Elisha ing'e ka ng'ano chako gi chandruok mokale ineno ka Fredi Jakadongo timo gine chopo kama chopo ne beni koro bedo kaka Fredi Jakadongo ichako in ng'a ineno ka miso riembo gache mang'ito dok kode nigi monde to family odak maber ifine no beni chopo kama miso nitie ing'e kama miso wuok gi tije matek motimo no neno ka inda fuyo ge ndege ibukuri ndo ni fuyo ge ndege igolo kure to inochwe jaterma now so jakadi yanyi ng'ato okay now nyaka bed ng'at ma at least anajituma and willing to learn and willing to learn and then odwaro mo okoche ni moko ribed jakuo idwaro mo yani in music industry you need this okibina kiongego bed gi giri moro bed gi giri moro at least in gi ujasiri idwaro yani this is your thing you want to for example ana manager bwana kabiro manage to gima gombo ni mondo ming'ani change
kaka ne nitie cha kiko chako bedi kaka ne nitie cha kadonje band ne lokruok rwakruok wuoth packaging. Hello, thank you. So now on a change maduong' matimore kuom this guy. Ok ni ibiro ira kure ka wiye no en usiki maduong' manogolo chon to wuogi kenyis tim ma to ok inyal tim kaso wakwamo kodi banana gi family ok nyal kwamo kodi bwana inde kwama kendi baba joga gi family mapidho bwana mok nyal kwamo kodi kida kwama Mano Austine si smart ngama dware en Facebook namba ni chabe public mege namba tiek gi namba 07 0175 6245 onyalo rewind the video o kaw namba kendo okanya no namba kwani eno gesimo matiyo monyari war kod namba rewind kaw namba gimoro ni etin wonege nothing yeah to wan isiwinjo ni ati wan gi family kwanya kwamo kodi ne kwama ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, Nyakuramogi, my luongo ni LTN Luo Trending Nation, wakelo ni gimiluongo ni Luo Talent Search. Jo pinyo osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support. Ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogo ma bende maybe nigi talent oko kanyo, gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thom achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimobiro temo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi yugi mosechung'nwa thombe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu ochung'nwa thombe ariyo, wan go Jode Wuod Ndheo ochung'nwa thombe achiel, wan gi kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation wakete manaka. Angeno brother map. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.